Tiwacho ni atamalo 70 marach. Atamalo 30 maber ni tena ang'o. Ang'o maber e chik paro mar omenda ni. Koro berne tie kata jok mwaluongo ne landlords. Okay? Lease premiums, rent. Remember ni chien kanyo nyinti withholding tax mar atamaladi. Apar. Tewi atamala apar ni Trevor. Negi wacha ni a finance bill ni koro gidhi kete atamalo 7.5. Tena ni 7.5%. Mano ntie dok piny kata reduction mar 2.5%. Kata atamalo odok piny kata malo 2.5. Iwinjo. Mae chena ni landlord kuro kudhi chulo tax mamalo. Nikech sama nyo ket tax mar 10% cha withholding tax. Adieri jomoko nyomed negi rent. Town ka ng'enywa ibro yudo ni jomoko dak ute mag rent. To kodwogi ni piny kata landlord bende nyalo timre nade? Nyalo duoko ni bei moro piny. To kata kok oduoko ni bei piny bende, landlord ni bende obendo ja Kenya. Sama owuoyo about mwananchi, ok wawuo mana ng'ama ni dala kata ma ok tim gimoro kata ma dhi nyiepe duka kende. Sama wawuoyo about mwananchi, wawuoyo about nyaka bende ng'at moketo mwandu ne piny, mondiko ji kata makonyo ji timo ang'owa, makonyo jomoko kaka koro joma piny kucha kata machulo ji. To koro mano ok ni e chik, mane rach gini Zakayo, nikech koro kata bedo ni oduokne gi piny ni koro biro atamalo 7.5. Ok onyiso ni gidhi duoko rent piny nikech nengo mar ngima to pod medo mana idho. Emomiyo koro nanyisi ni ok en 100%. 30% moro timre nade? Right, ber. To 30% maberno, asenyisi maber ni sami paro japiny. Wek paro ni landlord toko japiny. Oben japiny. Wek paro ni ng'amo invest ok en japiny. Tax should not be discriminatory. Iwinjo. Nego bed ni kumuli to mula, kata kumulo watu mulo waduto, kata koweya to weya. Lakini ok ni ma benefit ato kuro rach to ma benefit ng'ato no to timre nade? Ber. Kama japiny yuake ma kata landlord ni bende timre nade? Dhi yuake. Iwinjo. To kata kwawe ni ok odwoko piny. Par ni ok gitere nade? Ok gitere malo. Tena ni giwewa kacha. Koro probability ni gidhi medo rent kendo timre nade? Onge. Tena ni wadhi dong kama ne wantie cha kata ginyalo duoke piny. Ntie higher chances no dhi dong kanyo kata ginyalo duoke piny. Lakini ok gidhi tere malo nikech onge excuse mar tere malo. Tax jogo ok timre nade? Ok omedo. Ka gimedo to rach zaidi moloyo kaka koro giduoke piny. Again, king'iyo kata mana ero negi wang'iyare liquefied petroleum gas. Gas mitedogo. Med LPG. Mar LPG. King'iyo before 2021 nen zero rated. Tiende ni charge 0% tax rate. Tiende ni nok timre nade? Gi dholuo maler en nok charge. Usuru mora wi gas. Kochopo tok 2021-2022 negiketo 16%. Kendo gichako giduogo gi bag ni kode gikele 8%. Tinene chajo 8% ewi gas. To kore finance bill giwacho ni gidhi timo ang'owa, gidhi duoke piny. Tinene dhi gole kendo mondo bed zero rated. Tinene koro kwadhi chulo sure ewi ang'owa ewi gas. Mano berne, lakini ang'e ni bro penja ni to wadhi tidamo. Ang'e ni mani penja ba next. Isegi kumagine dhiyen katika gi gas yonge chiemo ni. Yonge chiemo. Mano momiyo koro wawa ema winjo ka chako ni sirikande ni samoro otamo wang'chi. Idwoko na gas piny. To gima dhi chamo to be timre nade? Oidho. To ere kaka gima nikech kwawuoye gas gi petrol gigo ok inyal separate. Kech giko na ni gibro nyuol ma gibi gimulo wa udi kuonde mwadak. Ne giwacho nwa ni petrol gigole from 8%. Tini atamalo 8 magi charge cha koro giteduoke malo. Gidhi kete 16%. Mano 100% increment. Tienda ni ginogo dabu. Tienda no omed tax kato med usuru kanyo nyadiriyo. Iseneno kanye.
ok en gima ber. To omenda nyadiriyo, ere kaka odhi hinyowa piny kacha? Remember factors of production. Kata gigo mitiyogo mondo mwandu otim nade olosi. Achiel kuom gin stima. Achiel kuom gin fuel. Iwinjo? Sama gigi oseketo osuru ewi fuel kata wawach ni oil, mo. Tinende mwandu bende dhi los gi bei mamalo. Wuon mwandu maloso mwandu dhi nyiewo fuel e bei mamalo. To gini kosenyiewo bei mamalo to dhi loso mwandu. Idwa no recover pesa no kanye. Kata ere kaka ineno no dhi recover. Pesa ni dhi bedo loaded sama product ni otere duka. Kata sama mwandu ni otere duka. In kore dhi do ka bei oidho. To beri, oidho nango. Tiende ni gini kaka no lose. Ok no lose gi bei milose gago. Bei milose gago timre nadi? Oidho. Kuri be kaka idhi nyiewe shelf kacha kata rack kacha. Idhi yudo ko timre nadi? Omedi ni bei. Koro, kanyo government contradicts itself. Kata government wuoyo iwacho nango. En pandi nyaluo. Ong'ado gi koni to kendo chako duogo ng'ado gi koni. Nikech ka onge gima dhi tedo to gas duoko piny. Ere kaka ikonya. Mano argument mantie. But Trevor, again, jadi matiyo gi gas. Dala kucha jadi matiyo gi gas. Jitiyo gi yien. Jitiyo gi makaa. Section mekonyo ok ng'eny ahinya. Mana kaka waneno e wach ot ka. Section mokonyo ok ng'eny ahinya. Ok ikonyo every professional kata ng'ata mosomo tich machielo. Tie mana section mitimri nade mikonyo. To koro kare